Biateri nyake kaunti ma Bungoma nyakoromoga Juang Kamobila e kaunti ma Bungoma omako achije ma itudo kod nek mar jal moro ma japiny Australia. Ji ang'wen go wachore ni nomonjo od jal ma jahigni 45 ma oyangi kaka Hewitt Peter John e gweng' ma Namwacha. Ne omakgi kod omenda simu kod opande mar mosenindo. Achiel kuom achijego en jaod Hewitt Lilian Mikasia ma itudo gi nek tok kane gigwandore kod mosenindo. Achije moko gin Zablon Wafula Nyukuri, Emmanuel Simiyu kod John Bwile Wakwabubi. Komanda mar obila ma Bungoma Francis Kooli oyango ni mosenindo noyudo hinyruok mathoth ka ringre noyudi konindo ataro. Ringre mosenindo kane osiptand kaunti ma Bungoma ka irito mondo obi otimne bero. Kill me, don't kill me. Mwanamke alitokea hapa akiendea huko nyuma ya ukuta huo na hakupiga nduru, akaenda akakatishia ndani ya ile shamba, akaenda kumbe, wakati huu ndiye alienda kukutana na wale wa jamaa wenye alikuwa ameshaua mzigo, alikuwa barabarani kwa amesimama huko, wakaongea na hao watu. Sisi tukafika hapa tukaleta watu wakajaa hapa, ndio mama akakuja. Yesterday at 20:00 hours, and we did receive information about an incident that happened at that happened in Dakaru village in Bulondo sublocation, and after officers responding there, they found that they established that one Australian citizen aged 67 who was married to a Kenyan was found there to have been injured, and our officers, after investigations and after checking on the that person actually was lying there, he realized that he had succumbed to the injuries, and the police actually camped there immediately. Kwa Bungoma nyakoromoga Juang ateri nyake kaunti ma Kisumu kamobila odina pa ma Jomo Kenyatta mochomo kar jot mano jatend piny ma boma ma Kisumu mayudre Milimani. Joriemb nyamburko kod jogo matiyo gi apayano ne ok oyienegi kadho ageng'a mane oket bath apis machon ma Nyanza Provincial Headquarters. Jatend obila ma Nyanza Karanja Muiruri oyango mano kowacho ni en tich ma pile ka pile mar obila rito apise mag piny owacho moting'o kar jot ma jatend piny Kenya. Omedo ni mano bende itimo e kar jot ma jatend piny Kenya e kaunti ma Kisii. Kenya wewe kutumia. Nipigie tu ile basi moja juu juu.